Nairobi. Bang' doho maduong' mogik e pacho ka wito oko buche mane kwedo yiero mar jatend piny Kenya moyier William Ruto. Ruto owuon owuok oko ka opuoyo ng'etono. Kanochiwo twak mare ne jopiny e romo mane oywayo jotelo mopogore opogore mawuok e kweth mar Kenya Kwanza, Ruto kwayo jatend piny Uhuru Kenyatta mondo mi ochwal lokruok mar telo kowacho ni en oonge gi sigu kod ng'ato ang'ata. Osingo mar chopo kare singo duto mane oketo ne jopiny e kinde mag kampen. Tok seche 4 kende bang' doho maduong' mogik e pacho kae wito oko buche mane kwedo yiero mar jatend piny Kenya moyier, Ruto opuoyo jong'ad bura mar doho mogik kuom nyiso kinda kaluwore gi wito oko bura makamano. I do not take this for granted, and I thank the judiciary in general and the Supreme Court in particular for staying strong as the shining beacon of constitutionalism and the rule of law, even in the most daunting of circumstances. Kanochiwo twak ne jopiny e romo manoywayo jotelo mopogore opogore mawuok e kweth mar Kenya Kwanza, jatend piny Kenya moyier okwayo jatend piny Uhuru Kenyatta mondo ochwal lokruok mar telo, kowacho ni oonge gi sigu kod ng'at ang'ata. Bende okwayo jotelo mopogore opogore mane ochung' e lemo mar tend piny Kenya mondo mi giti kanyakla. I therefore extend a hand of brotherhood to all my competitors and to all their supporters. We are not enemies, we are Kenyans. Let us unite to make Kenya a nation where everyone shall be proud. Ruto bende okwedo wach mar mosruok kosingo ni e bwo tende obiro neno ni otieko weche duto maluoro mibadhi. Komedo singo ne jatend piny Uhuru Kenyatta gi ogai mar ODM Raila Odinga ni obiro chude gi luor e seche ma gidhi e yweyo. I do not believe in the handshake stories. I believe in an accountable government held to account by a responsible opposition. That is how Kenya is going to move forward. My administration will recognize in full the now established tradition of honoring our leaders who have served this nation and shall not in any manner interfere with their privileges and their entitlements in retirement. They are revered elders of our nation who deserve respect. Kata kamano, tich koro dong' e lwet mar William Ruto mar chopo singo duto manosingo ne jopiny e seche mochano chamo muma chieng' tarik 13 mar dweni. Gikone to koro jatend piny Kenya moyier William Ruto okwayo jatend piny Kenya masani Uhuru Kenyatta mar mondo mi one ni lokruok otim e yo makare kochano donjo e apis. Kamedo kwayo jotelo mamoko kanyakla gi oganda manosiro loch mare gi mago eko mabende nokwede mar mondo mi giti kanyakla. Sharon Ong'ao, Ramogi TV, Nairobi.